otherwise ka jopuonj odok skunde to gima wadwaro no komiwa wabiro bedo gi right mane mar golo jopuonj gi ni duoguru ng'any kendo. Koro return to work formula en a process ma nyaka lu ka jo employees nitie a protected strike. Mano TSC ong'eyo maber. To kata wach doho ni ok ni wan kaka jokupet wan jopuonj watamre winjo wach doho. En ni waluwo ni the structures monego bed ni lu ka jopuonj ni ng'anyo ema nyaka lu. Ok wadwa bedo kaka sirikal kata dul mandiko jopuonj miluongo ni TSC mano wach ni jopuonj ma interns is illegal en against chike ma Kenya to pod giendelea to disobey. Wano kwa disobey court order wawacho ni court order no oti kode mondo buogwago. Ni neno kata ka jaduong' Atuoli ma jatend kotu nyo wacho ni TSC okoluwo chike ma labor wacho ni ng'ato kowuok oko boko tiyo to nyako duog back through ng'amo gole oko chande ema duoke to duoke kusendiko piny bugoyo kogno a return to work formula kata doho ng'eyo mano. Koro wan bende kawuono waluwo mana structures go temo miyo kata TSC nokelo ng'ato ni Chief Industrial Relations Officer ma Chief Industrial Relations Officer miluongo ni Madam Muli noketo arbitrator miluongo Richard Litaba mondo wawuogo kanye ma return to work formula biro wuoki. To piecemeal implementation of gik dwaro demand ni semiyo wani CBA iwacho ni CBA wasemiyo part phase 2 to seche ma wuoyo kodi ni onge japuonj moseyudo mshahara kata arrears ne mago demands wa ten demands moko ma TSC duol mandiko jopuonj ma TSC nyalo implement kata tero pesa mane wadwaro ni pesa ndo otergi e bengi nikech pesa japuonj useng'ado ung'ado pesa japuonj to kudwa tero nang'o. Mago gik mwang'anyo gi gin gik moko ma nyalo bedo implemented. Then korka promotion TSC nobiro gimoro ni CBG career progression growth. Wan kaka jopuonj mar Kenya wasetamre ni mano gima wadwaro. Mano miyo jopuonj mang'eny ok nyal sudo e ngas. Mae be pok onyiswa ka gidhi gole. TSC nokawo pesa wa mar medical allowance to the downgrade medical cover gi duoko piny pesa ma gitero medical cover seche ma wuoyo kodi ni magi pok obedo implemented. Kar ng'iyo kaka wanyalo wuoye gigi nikech wan ok waluoro wuoyo to kwabi wuoyo kwaluoro. Kar ng'iyo kaka gik mwadwaro gi inyalo bedo implemented gin to giringe doho ka ging'eyo ni gine joma kosa. To ka ng'adi matin kendo Zablon Awange. Koro gidwaro buy time, gidwaro nyiewo sa. Ka ng'adi matin kendo Zablon Awange. To wan to wasewacho ni wadhi endelea gi ng'anyo nikech ok wabi ng'anyo kwa luo to kwabi luoro ng'anyo. Tiwacho kanyo ni nitiere demands mopogore opogore ma nyaka sani koro TSC pok ochopo kare. Nyanya gino momiyo un kaka jopuonja mantiere buo kopeta podi untiere ndara kacha kendo kung'anyo kudwaro no chop dwaro magu duto. Twang'eni kapok ng'anyo makamano chakore chieng' wuok tich tarik 26 mano mare jumani. Ne uchwalo notice mano mar ndala 7 ne duol mandiko jopuonje tich TSC mar mondo mi ochop dwaro margu. Ero koro osenyiedhore lela ni TSC ok no chopo dwaro maru mane momiyo nyaka sani koro untiere ng'anyo.